koso fees odong' pacho ma ok odhi skul. Kwadhi mbele ni anyuola moro e gweng' ma Nyabeda e kar chung' od bura ma Ugunja obago nyasi mar rwako pacho watgi moro mane olal higni 30 mokalo. Wachore ni John Otieno ma sani koro en jahigni 76 ne olal e boma ma Nairobi kaendi higni 30 mokalo kane odhi manyo thieth. Anyuola lero ni Otieno ne odhi ka jalemo ka ojahigni 46 to bang'e no ok ne giyudo ndache. Anyuola Otieno noyudo ote e yor simu juma mokalo ni ne onene e alwora ma Kariobangi Nairobi kaendi. Anyuola go koro nobago lamo ka gikone giyudo jahera margi. Agoyo ni Yesu nam, ani chwako kong' aweyo. Gi nying Yesu nam, wara erokamano agoyo ni Yesu nam. Mwara ni erokamano tagoyo. Ka nyamin-gi nokawe ni dhi chiedhe Nairobi, nowuok kok owuo. Nowuok komima amima maonge gima nowacho kata gima no. Omiyo noyudo kotuo, tuono nomake e wi duong' ka wasechako dak kode manyuolo kode nyithindogo duto. Nowuok kaka oweya gi nyathi matin kapok ochako nursery. Mor kende. Amor kod wach mar donjo dala. Weche mang'eny an aonge go. Mor kende mar donjo dala. Ema an kodo maduong' kabisa. Kaachiel gi joga duto te gi nyimigwa duto. An aonge gi weche mang'eny. Manyalo wacho ni Ramogi en ma mor kende man kodo. Kik Nyasaye okonya bachopi dala. Wan gi mor, en nyo mor nyon kama jo dalani nyopong' gi mor Otieno higni 30 mano olal oduogo. Mano e mor mane wan kodo.